nwadwaro piny. Wan ok wagore ngum gi ngum, nwadwaro piny. Okay. George gimi duodo ka onge. Duod ne waseduoto 2010 ma wagolo katiba. Katiba nigi line moriere ti kayo mana roko chimuthurwa. Nyaka olu article 189 momiyo gi intergovernmental aspect kakitiyo piny. Gimiduodo ka ing'e shida ma jogi nigo, jogo dhi kar nyiso ker ni katiba wacho kama mae gima koro nyaka tim. Koro ng'en ker to osefwenyo. Ker ong'eyo maler ni nose miya teko. Ing'en chieng' mane watieko yiero to wadhi Supreme Court. To Supreme Court oriembowa. Man was the end of everything. Gima koro dong' en tich. Jogo keto ker gi siasa 24/7 mok gimi ker yweyo. Mane momiyo koro ker owegi. Okay. Winjo ka jatend piny William Ruto. Ker wawenega